Erokamano ahinya. Mollen, samoro inyalo medo e wi mano kapok wakowo yo matin. Erokamano Sharon. Aparo ni ka dok chien, we atem keto mise matin mondo japiny owinj gima watemo wacho. Ni budget ma isomo hik omenda ma wantiere, hik omenda 2025 26, jatend migawo mar omenda notemo wacho ni ok oget mondo mi wamed ting' ne japiny, to wageto mondo wayar tax base, I mean, wakel ji mang'eny mondo odonj e okapu mar chulo ushuru, kaeto wati kod kama wantiere no mondo wane ni to wanyalo chwalo dongruok ne japiny e yo mane. Adwa lero ni Easter ni pesa ma oket e migawo mar thieth osekawo paro mar ni funding manyocha wayudo kowuok e pinje maoko ka koro onge. Koro miyo pesa mag yedhe machalo mag yedhe mag HIV AIDS manene wageto mondo wayud kowuok kuom USAID ka, koro sani ting' mar piny mar Kenya nyaka koro ketie e budget mondo wafande ka wadhi mbele. To kendo aparo ni kaka jolony watemo mondo wang'i sirikal ni watem golo pachwa kuom kaka gik mag health gi ma nyaka watim, kik waket ni gin gik moko ma wageno ni japiny moro ema biro timonwa. Kuom ranyisi, ka immunization, chenjo mar nyithindo, osebed ka ikonyowa kod development partners wa, to wawacho kaka jolony ni kaka wamedo dhi mbele, onego watim allocation mondo mi wabed self reliant in terms of weche mag thieth go, mok ni warito ni japiny moro ema biro thiedhonwa, timonwa immunization mar nyithindo. Mar ariyo, aparo ni mise ma iloso godo budget kaachiel kod hik omenda ma higa ni, jatend migawo mar omenda wacho ni kwang'iyo micro environment, tiende ni wang'iyo inflation, wang'iyo gik moko kaka GDP, manyiso ni dongruok mar pinywa e yor ber mare, waneno ni GDP marwa ineno ni biro dongo gi 4.75%. King'iye kod pinje mag Afrika, marwa no ni malo matin. Aeto inflation bende, dwe ma ne wantiere, dwe mar abich ni, inflation ni at 3.88%, ma en rate maber, eh? Koro magi gin gik ma ka microenvironment, lwasi no, kobedo kaka en no, to geno nitie ni fuog cha ok dhi yawore. To nawacho kata ni nitiere gimiluongo ni pesa moket tenge ne consolidated fund. Consolidated fund no, percent maduong' kanyo, atamalo maduong' mar pesa no chulo gowi, to gowi go oketie gimiluongo ni foreign denomination. Gin gowi moko okaw e Kenya shilling, okaw gi e US dollar kata euro, manyiso ni sama ichulogi to nyaka wawil pesa mondo wachulgi. Koro gowino bende nyalo sudo moa e trilion 1.1 ni kapo ni teko mar shilling odok piny ne dola. Koro wagombo mondo lwasi ma wantiere no omed bedo abeda kaka entiere no, lakini chandruok mantiere en niya, ni stability mar shilling no obedo kamano nikech kaka wan sani wan gi gik miluongo ni diaspora remittance, manyiso ni pesa mawuok kuom jo Kenya man oko ma gikelo e piny mar Kenya ka, to gikelo gi e yor dola, kaeto wawilo gi, koro gimiyo shilling marwa mar Kenya bedo gi teko maber ma ok ni odok piny. To chien kucho nyo wawinjo ka jatend piny mar Amerka lieko e chik omenda ma Amerka kucho ni gidwa keto oshuru moro miluongo ni excise duty tax, excise tax e pesa miluongo ni diaspora remittance ge mar 5%, manyiso ni ka koro gikete, to japiny Kenya ma odak Amerika mane gombo kata kelo pesa moro e piny Kenya ka nyalo ng'wony piny mondo kokelo to kelo matin. Ka mano otimore, nyiso ni pesa madhi biro no dhi dok piny. Mano number one. Number two, nyiso ni koro kata mana exchange rate marwa bende nyalo kethore. Koro distortion no, ka chandruok no obedo, to nyalo miyo kata mana pesa ma wadhi chulo hola cha nyalo bedo man malo. Namba ariyo, nyalo miyo bende teko mar shilling dok piny kipime kod dola. To mano kotimore, to ing'eyo ang'eya ni chandruok nitiere e budget, nikech koro gima watemo wacho kaka jolony ni piny mar Kenya ok onego bed ni keto mise ne e exchange rate, ni stability mar dola itimonwa kod joma oko. Onego wan watime. Watime nade? Wanya export, waber loso ohala e pinywa mar Kenya mondo mi gik mwatero oko kuchocho obed mang'eny, kaeto waketo gimiluongo ni trade deficit dok piny. Ka mano ok otimore to chandruok dhi bedo. To mano bende ok ane ka timore nikech king'iyo chik omenda ma higani, nyocha nitiere gima iluongo ni incentivize rates ne jok moko maketo dongruok mag manufacturing e oko mag bombe. Manyiso ni kitimo investment kata mana e gwenge moko ma koro ok gin kaka boma ma Kisumo, boma ma Nairobi kata boma mar Mombasa, to kar chulo corporation tax atamalo 30, nyocha ichulo atamalo 15. Koro mano ne nyiso ni koro ji ne nyalo keto gigegi oko mondo mi mokwongo keto factories oko no nitiere gi gik moko ariyo. En kod tich mo create, mano number 1. Number 2, en ni koro oloso gik moko ma dine wang'iewo oko mondo watigo, manyiso ni koro ok wadhi import. To kok wa import nyiso ni ok wadhi tiyo gi, ok wadhi dwaro dola mondo wang'iepi, nikech importation ok watim gi Kenya shilling, importation watimo gi dola. Koro sa asaya mwatimo importation manyiso ni wawilo Kenya shillings mondo wakaw dola mondo wang'iep godo. To mago gin gik ma konyo the micro environment mondo otimre nade, mondo oberre. Mar ariyo, ne nitiere kata mana wach tourism. Jogo ma nyocha loko, nyocha ni ohand tourism sector, nitiere nyamburko mitiyo godo e tourism. Ma ei omenda ma nyokalo cha, e chik omenda no nyo oyienegi ni king'iewo nyamburko mag tourism go ma watalii ka nyalo donje, to imiyi a concessionary rate mar 15%. So sani mano notimruok nade? Nogol. Koro mago kotimore to ok ine ka ok giber ohala mar tourism. To ang'o miyo wadwaro tourism? Nikech jolimbe go biro kod dola. To dola ne mwadwaro mondo okonywa mondo wa stabilize ang'o? Shilling. Koro gigi te biro miyo wabiro neno ni sama koro ibiro tim gima iluongo ni budget implementation, wanyalo bedo gi fuok momedore kata wanyalo bedo gi fuok modiyore. To gima rach mogik en niya, e nyayo kata bero ohala, ja ohala dwaro hola. To hola iyudo e bengi. To ka an kaka CPA Molen adhi e bengi mondo akaw hola mondo alos godo, aber godo ohanda, to sirikal mar Kenya bende odhi e bengi no, to idhi mi hola ne sirikal. Nimar ang'o? Sirikal iluongo ni risk free. En onyalo chulo hola king'iye, to an tiparo ni anyalo lal gi pesa ni. Koro ka wang'iyo ka fuok, wachno kacha ni bilion 593 ibiro ol e domestic market, manyiso ni e bengi wa ma Kenya ka. To nyiso ni sirikal biro timo gima iluongo gi dho ngere ni crowding out. Gibiro choko pesa ma in kod an dine waolo mondo waber godo ohandewa, manyiso ni ohala ok dhi mbele. To ka ohala wa ok odhi mbele kaka jo Kenya, to ok wanyal ndiko ji mondo otinwa. Erokamano ahinya.